duoke buka kumoroka. Ngene gimoni go buko kongoni go ngenia. Okinyal donje lweny mokumari mabe kia kaka no chakore. Ngeni mokuongo, ngeni wakia promises mano mi jog momiyo iwacho ni wuondegi. Wan gi ng'ato mane wa support. Gimbe ne gin gi ng'at mane gitimore nade? Ne gi support. Miriambo mano migi adiera mano nyisgi wan watimore nade? Wan wakia. Ka koro marwa cha nosefel moko dhi kaka nwa dware. To gibiro ni mondo wamigi lwedo. Who are we to deny? Secondly, ngeni loso tich kaka osipa ma buka wacho. Johagi oket in strategic key positions. Tich ba okenyal miyo jite ni koro jo Kenya ngata koro nigi tich. Nitie tije mabiro directly, nitie tije mabiro indirectly. Ineno. Ka bwana Mesha kowacho, Kisumu Russia, former Russia main Jaramogi Oginga Odinga bedo upgraded to level 6 hospital, right? Seche mo bedo upgraded ni atandi honorable MP ma Alego Usonga emantiere budget committee. John Mbadi is the CS Mar Finance. Former director MP ma nini ma koro ene chair Mar Health. Ilongeni nga Nyikal. Enemo head health e parliament sani. Gini osebedo table e policy Mar cabinet. Magi modong en mana koro timrok nade. Funding these projects mondo timre nade. Koro oningwa mi jogi chance ni adier waseneno ngeni okonyal ka richo machon mondo achak wamien go richo masani nyakwa wamia ne thuolo moro matina wanyis joge nia endi koro miu to kwadwa ni gigi timore kaka ne timore chon koduoge weche mag mibadhi nitiere institution mabedo funded gi taxpayers moningo bednia kopo ni pesa ore county, pesa ore ministry, pesa ore kumachalo kama. Gine moningo bedne gifuatilia ni pesa ni wan ginyaka gi auditor general. Moningo bedne timore nade fuatilia kaka taxpayers otiyo ne japiny. Ka wachi ni Jaramogi Oginga Odinga teaching and referral hospital is being upgraded to level 6 hospital. Ka funds obedo oter kujocho. Jogi nyaka fuatilia mangeni funds ka gitiyo, equipment okel, personnel machalo kaka doctors, nurses boketi be funds ka utiyo kaka dwarore. It is not a prerogative mar koro ni atini mibadhi didi kacha gikmoko ok dhi timore. Nyaka watima igikmo yo moro motimore nade moriere. One serikal no seyier and Ruto will be there till 2027 first term kaka katibo timore nade omiye thuolo. Ma ngama nyalo gole ka inyalo gole mana gi kikatiba kaka no gol former deputy mare. Sani onge ngama nyalo timore nade nyalo golo Ruto. Sa ene mo obedo gi cabinet piny ka gi pass these policies. Wan gima wakoro warito ni how do they implement policies gi erka kiterogi e parliament mondo gigi okete appropriation act mondo timre nade pesa logi mondo giko timre nade otim projects miwachogo. To wano kwa nyal bedo ni koro ni government osebiro ni gini de develop jaria achela ria dek. Jogi kata ko bedo kata na nyalo bedo CS odoko wani poka yudo mana thuolo no ineno kumi titimo ne gimoro jopiny kaluore gi katiba nikech jogie gibedo guided gi katiba mar piny. Onge ngama waki na silo Joyce ineno koro jopiny onego poga dier gi miriambo. Wan jo kaka noriambe gi wan wakia wan gima wang'eyo ni Ruto is the president ose form cabinet mare wan gi cabinets ariyo and one key position e parliament. Koro jogi modwa ng'eyo ni adier be odhi timonwa kaka koro wadwa nikech wan wasebedo sideline when it comes to projects. Ing'iyo kata kane Ruto former the previous president Uhuru kane gimosore the handshake, the famous handshake. Kane gimosore yoma ahero kochimo Katito to donjo Kisii to dhi Migori to donjo border yoro no yaw mane yo manwalo yoro ne tin ma kikale to kal trailer biro tinyono mana oko. Sani kia ahero junction michop Kisii mi idhi nyaka Migori michop e Sirare border yono ber to gigo waneno because niki angomiyo ji dwaro kombe angomiyo ji dwaro telo nikech siasa politics otudore gi development. Ka okine right side mar siasa development obok di biro. Kadi wanyalo bedo ni katibo yie ni president kosebedo chik wacho ni nyaka okelwa development.
kokudhi musoke kuma entiere no gigi gote national government dongi 85% mar budget ineno counties only yudo mana 15%. To 15% maybe your county cha bin wangoni koro kaka migochwa kacha they only get around 8.6 to 7 seche moko 10 kodhi mang'eny tibro yudo ni ka gitimo ki the recurrent budget the development ibro yudo ni pesa maduong' e development en mana 3 billion to Migori wan gi constituencies aboro 3 billion okinyal distribute mi team go development mora maneno ne japiny koro nyaki duoge national ka mondo pesa mantiere kagi bucha kuduogi emomiyo ineno kata ka economic stimulus program ma igero gudu chichega inonka county golo to national government betimore nadi golo giri lwet kanyakla achiel mondo gilos gimoro makonyo japiny koro an kaka nene ni ok wanyal donje e lweny mok marwa nok wang'e kuma lweny no chakorego wan wadonjo ko jogi wuoth mane gichako to wuodhini nyaka watieki to seche wado wuotho wuodhini kantiere kumoro marach be wuodhini bowacho ni kanyi dwa terowa gi speedi punguza mwendo ka idwa bayo duog matin to kwadhiedhe ni koro ni wase join gini koro wadhi wuoth kunde maricho to be nyaka watimre nade nyaka wasoki yes aneno ka thuolo